Jomane wuoyo about thou kindi gi ngondo were ok ne gin johala motimo gohala. Ok ne gin osiepe, ne gin josiasa. Nitie clips maluoro kamora mora ma jomoko wuoyo ka wacho no ngondo were bonge no joma chanade. Moro wacho ni ana una bothi boma. Kamanyo kamintie. Macho ki johala. Macho kusiepe ne maka josiasa. Omiyo wach mar ngondo were ni sama chia person mar ODM wacho nitie jomonge wach ni to wache ko ng'iyo clips ka ma ng'ato wacho na bro telo monda luwo ngondo were kamora mora mentie nyaki boma to boma ne monege kore kaka dhano inyalo paro ni ng'ane wacho gimong'eyo koso en no wuoyo ndhogo yawre mondo wuo to wach to kia sama Gladys wanga ma jakom ne wacho ni sirkal omiwa janek. Gladys ok owacho ni sirkal oneko. Owacho ni sirkal miwa janek. Sami wacho kamano nikech sirkal ema nigi teko mar investigation. Sirkal ema ong'eyo uchunguzi temitimo kamora mora. Koro ko wacho sirkal miwa janek, gin ema gin gi teko mar timo uchunguzi maging'e janek. To kinde ka Gladys wanga nyocho gino within 2 days mak jogo. Baby Pendo wacho no seka higini 8 kamuchomo onge. To mag Gladys wanga nyogo koko within 2-3 days omak jonek. Nikech sirkal ong'eyo ka sirkal dwaro maki to biro maki ati pondi bura ng'o nyo mak jogo. Jok mane wuoyo recklessly, joma nye wuoyo bal ema koro miyo gino medre. Mama Gladys wanga wacho maler niya, ki ng'eyo ni usika inek kiki biliend no. Ayo kama Mheshimiwa Buya wacho ni owacho ni Jauda kiki bi. Gima winjo ka wango wacho ni adire mantie ni Homa Bay nyaka sani MCs te, MPs, governor, senator ginjo ODM. Miyo mano bedo ni Homa Bay en ODM zone. Toko the State House en office ma jopiny ma public. Inya dhi kata ananya dhi kuno. Kata Kenya dhi kuno. Man office mar jopiny ok en kar siasa. Homa Bay ok en mar jopiny, en ma jo ODM. Macha kar siasa. Homa Bay is a gazetted county. En mar jomage. En mar jo ODM ko sen mar jopiny. Apimo ni maber niya. Ubuya ken chikiti ubuya. To Homa Bay county. Dongi wuyo ka ngadi bura. Ubuya angadi. Gimata mo wacho kaniya. Ni MP, senator, governor, MCs te mo Homa Bay. Ginjo ODM. Maana ndile mantie. Sama mama wacho ni en zone ma ODM okoso kanye. It is true. Homa Bay en zone ma ODM kache jomo yer te ginjo ODM. Mano Miriam bo. Iwinjo. Okte. Anga mitu. Independent ko yera chiel mano donge 99.9999 donge mano ubuya. Gimoche gwengeyo. And therefore wanga ni very right man wacho ni Homa Bay en zone mar ODM kache jomo yer te ginjo ODM. Lakini ngato keke wacho ni wanga onge gi right ma the State House. Ama en ubuya onge gi right ma the State House. Macha symbol majo Kenya te. Iwinjo. Omiyote mo wacho ni wacho ni ne wasaina kod Jaten Piny William Ruto te ma wanga no wacho ni mano ok en achiel kuom gigo manukete kogno mano nek makoro makoch mano mar Jaten Piny mano mar jaod bura makase Pulongo Dower mano koro keto sirkal mar manywanda kama chalo nade upogoru kisiasa